ng'eny ahinya. Mana wach mane Fred kelo, nengo mar chako ohala kendo timo ohala. Jawinjo moro winjo kanyo kwacho ni counties meko bende nyaka rwake gini mondo gimbeke tol ahinya wach mar nengo mag gik midwaro ka ng'ato pok ochako ohala. Then ng'ato bende ji wach moro kanyo ni kik jowa oweyo kit ohala achiel. Ma koro miyo ndhath gini bedo maonge. Ma unyalo wacho ang'o ka chakore Fred? Apa ni ana asewacho makoro jawinjo no mboko mana wiye. Ok ane ka nitie gima nyalo medo wiye. Erokamano nya. Senior Bunya. Erokamano. Ing'e ni en adiera ni tij sirikal maduong' mar siro ohala en keto lwasi maber mar timo ohala. Gima kisungu luongo ni an enabling environment. Tachiel kuom gigo ma sirikal onego tim mondo los lwasi maber mar timo ohala en neno ni to yot mane manitie ne ng'ato kadwa chako ohala. Ndalo moko higni mokalo natiyo piny Rwanda. To gimomiyo Rwanda ni wacho ni chako ohala yot en nikech sirikal nobet piny mong'eyo ni to kapok ichako ohala Rwanda ka license adi midwari godo. To ne giyudo ni ne gin karibu 17. To ne gikoni mondo ng'ato wuoth e ofisi 17 gi ma kawi jumbe 2 mana mar timo application kende nikech office kofis ikawo ndalo achiel. Then gipenjore penjo ni to ka wakawo gigi te to wakete bwo ofis achiel to waketo ofis achiel ma ki waketo ni kidwa ya ohala to wadwari ga 1 2 3 4 5 6 nyaka 17 tibiro godo kiseng'eyo gimidwarigo tibete mbele ofis achiel to ng'iyo papers gigi te to koseng'iyo ka gibeyo to gimonego ichulo kamoro achiel tiwuok gi lesen mari. Ne gitimo kamano ma sani kidwa ya ohala Rwanda tidhi kumiluongo ni Rwanda Development Board RDB. Tidhi account achiel to gigi te midwari godogo ikoni magi mad idwaro an goka. Timi account tichulo to tok seche 3 inyalo chako handi Rwanda. Mano e gimonego piny Kenya tim. Sirikal mamalo temo time. To counties wa ok nyal donje mano nikech yuto mag gi mang'eny wuok kuom lesen go. Counties wa poko chako fwenyo ni sami keto yot mar timo ohala to ji mang'eny bro chako ohala ibro yudo pesa mang'eny moloyo kiketo gini dhi ofis ni dhi ofis cha duog kiny pod waonge go print okethore internet ni piny ok wanyal download gik biketo go. Gimiyo chuny ji mang'eny gore to weti mang'owa ohala e county. Kwayo mano godo en ni counties wa ahinya to makaluo nikech counties mamoko taneno katime. Nairobi nochake Unified Business Permit. Kiambu ka bende ang'e notimore. Laikipia timore ne Governor Ndiritu Murithi kane en governor. Masani tinde ne jakom mar Kenya Revenue Authority. Nochake. Iyudo ka ji bro chako ohala mang'eny sama nitie yot mar yudo lesen gi kamoro achiel. Dan kendo ng'ato ni kinyi dhika ting'eni moko nikech county dwani oyaw gwenge mang'eny iyudo ka kawuono in Bondo to lesen mar 2 midwaro ikoni ni dhi kawo Yala. Itiyo gi pesa kidhi Yala. Samoro in Homa Bay town to lesen moro idhi koni dhi kawo Ndhiwa. Itiyo gi pesa kidhi kanyo. So keto gini kamoro achiel. Then it decentralize. Ma sub county ka sub county nigo office machal gi mantiere headquarters ma gimoro amora midwaro kidwa ya ohala bro bedo mayot. Penjo mar 2 ma awinjo en ni to ji kik donji e ohala achiel. En adier. Lakini ohala kohala lure gi wuon ohala idwa loke nang'o. Unya yawo kinyozi ute. Tang'o miketo manyalo miyo kinyozi ni endelea mohingo mar ng'ama ni bathini. Nyaka itim research ni to en ang'o ma ji dwaro. En ang'o ma onge ma kinyozi moko gi onge. Ka jo mar wecho onge.
Bas, ndalo moko bondo ne nitiere kinyosi mang'eny. To ne nitiere achiel niluongo ni Nyali. Ema ne ji ng'eny odhi gari. Ma chieng' wuok tich ka ji dwa yawo sikul kata Jumapil kiyawo sikul wuok tich. Tiyudo ka nyithi sikul te opong' e dho Nyali. Nikech Nyali ka ni donjo to kiyo moro ket malo, kapet moro bende gin godo, thum bende ywak thum maber, fan moro bende gin godo, bondo liet. So, iwinjo ka environment ber ineno. So ng'eye ni ang'o madatim mar bero ohanda ni mabro miyo ji mang'eny timang'o abiro. Ng'eny ji maloko ohala loke ohala ni to donge Fred bende ok en mana gi masin gi kombe. Abendi ka keto masin gi kombe to ji bro biro. Samoro sami donje iye kachacha to Fred iluoko wi gi pi maliet, tawel moro nitie ma kapok olieli tiwe gudo wi. Baba kanyo choni an manya kiti koda. Dongine mi ja kinyosi. Omaro de kayo no dice que peniot. Kisungu luongo ni gi example. Ani mena ka bede example hani. Kicha ni gavana. Ine gavana, une mumi ohala ok tim maber kaluo. Iluoko wiye tigo ne mbaka ite ka. So nitie manye gigo manyalo loko ndhadho mar alwora ma ohandi nitie. Kata ka en idwa uso alot. Ohala chalo chiemo. Ohala chalo chiemo. Nyaka obed gi appetite maywaji. Kata ka en uso alot VOJ. Ing'eyo ndalo moko e kor gwenge wan ok ng'adne ji alot. Makidhi mikwayo no ng'adni alot to bendi ng'iya ni to mare wani to akanya. Alot ok odhi ong'ade ode. Matino dhi alomon manyien modhi katedo kiang'eto. Okay, mana rawa. Ok chunyi waji. Mane berot. So, ing'ado alot ni, ing'ade to kiseng'ade nikech ji te ng'ade. Bende ikone nyama dwa nyiewono ni we aluok ni alodi ni monde. Asta ng'adi ni koso in kako kose yiero ni ka mna sukuma nani to in chako mna ng'eto. Luok ne sukuma ni. Kise luoke to sami kete gimidwa keto ne godo no. Kete design moro maber. Ka ji te tiyo gi jwala marep ne. In manye mufuko moro marabuor manipimo godo sukari chon. Tikoni an mara ni aketo tikete maber to wuoko to mufuko ni indike nyingi gi namba ni. Tikone gi nikidwaro ni kik bi e chiro to gonaga simu tiwacho na ni dwaro mar pesa di tang'ado taketo tamiyo japiko keloni. So nyaki bede gi gimiluongo ni unique proposition mari e ohala ka eko handi brother maber. So ohali nya chak machal te. Emomiyo kata wan fuambo ka e ute mag fuambo ginadi. Ng'eny. Tang'o miyo ji ni ramo gi TV ka to giromo ramo gi FM. Nikech kaka wanene nika. In fact aka uturu mar gone jo hera mag ramo gi FM erokamano. Nyo rifario go totolio to nyuneno kama wantiere nationally. Namba beach. Ng'enu yombo nyaka moko mag jok mawacho ni ging'eny ka. Awora. To wato watin wan oganda lu. Awora erokamano ahinya jowinjo mag ramo gi FM. Erokamano. Nikech mande kochopo to gin gi kaka wanene. Giwinjo. Mapuonjogi to kolone gi weche to giyudo maling' matimore e piny ka. Ka ng'oromo godiochieng' to nyaji monyuongo donjo. To lando gik mabeyo puonjruok nitiere. Ineno. Saboro kasuku raf ne kanyo. Gidonse. Koro modhiambo tiacha. Ng'ama biro kanyo to mokwero bendo okwero, mopuoyo bendo opuoyo to thum cathedral. You see, so nyaki bede gi gino mimiyo ji mamiyo ohandi no bedo gi ndhadho molo mamoko. So ging'iyane monda awachie kamoro argombo na awachie ni siling 20,500 ni. Okotin. VOJ apidho diek. Diel ing'e ni pesa di masini 19,000 dari yudo kama mano kise pidhe modongo maber timo 10,000 lore ni en mane dwa na bi e chichu marangwe us diek lore ni en mane lore ni en mane ing'eyo 22,500 ni kikawe tikawo ni siling 15,000 adwa nyiewo godo diek to kidhi e chiro wuothe kor gweng' inya yudo diek adek
5,000. Tiyudo masini 2 to gi nyanyuok achiel. Timanyo yath miluoko gi godo. Nitie moro mokabura luongo nyinge ka kinyiewe 350 to nyaluoko ni dieg go didek e dwe. To nitie moro mar deworming ma bende en mana $150. Inya deworm godo diegi gi juma ka juma. Koro kata kaka luore ni vet ko biro ng'iyo nige tichule mana $500. VOJ inyalo chako gi diek 2 masini to gi nyanyuok achiel to tok dweche 5 kiyudo diek masini mabeyo to nyuolo ni rude. Tok dweche 5 ka ginyuol gi te timedo diek 4. Timiyo gi mana dwe achiel kendo tichako iluwogi. Kochako lugi maber kendo tok dweche 5 gichako ginyuolo rude. Ichako imedo adiwa 4. Ing'e ni higa in gi diek adi? Mano 8. Kimedo 3 ka 8 11 e higa achiel. Tabu en ni jomoko kwero rito. Gima ber nyaka riti. Emomiyo nyaka Alan obiro ng'e gik moko mag 20 years plus. Nyaka iriti nikech en ohandi. Nyaka itime mane tich makoro itiyo. Nyaka idhi imanyne gi chiemo maber. Nyaka ine ni kuma gininde orit maber. Ok ni kuma diel ninde higa achiel to pok noluoki, pok nogoye yath, pok noywe. To bedi ng'e ni manyiwa mar diek ni bende mna ohala. So nitie gik minya timo mang'eny maloko ngimani gi pesa nyotani. Emomiyo jowa nyaka kawe to girite maber. Erokamano. Bro loko ngimani. Erokamano. Gimachielo